kore kod weche gi mag SHA. Erokamano ahinya Cleophas, adwa nakawo thuoloni mar moso jokanyanam duto te ni oyawore kamoro amora ma gintie. Wach mar kwalo mar pesa mar okumba mar health kata mar thieth thurwa ka ok ochakore gi sani. Gima nogo kata NHIF piny omiyo NHIF koro ne ineno ka ok nyal bedo effective, ne ok nyal thiedho ji moromo en nikech kuo. To gimomiyo meko makama kata mondo luwe motegno mondo bed ni inyalo mak ji joma kwalo nokobedo matek nikech kuo ni chakore gi malo. Ochakore en program ochakore chaka malo kadhi nyaka piny. Inyalo yudo ni kane olore NHIF kata kane ogolo osiptende moko mane tiyo gi NHIF, osiptende nogore piny completely. In fact, nitiere osiptende mane dhi maber kabisa ma kawuono yawo branch ka, kinyo yawo branch ka, to kane ofweny gi gimecho kata gitiyo gi okumbani ma e yo mok ber, kaka wadwa nowacho ni kidonjo tini thiedhe nyaka chieng', ino kichangi, ibedo discharge tichak ibedo mana admitted, tithiedhi tuoche madongo dongo kata samoro ne onge kuom ineno. Koro kane ogolgi to osiptende nogore piny nikech ang'o? Nikech ne gi survive mana e kuo. Omiyo CS Duale emokwongo tineno kata kanyocha SHA odonjo to Duale kanyo tineno ka lweny ng'eny kabisa ma sik Duale nie ginene gazet saduto ni ene mokwalo idwa ni mondo go nikech Ministry of Health nigi gimiluongo ni cartel matut. Lakini aneno ka Duale ochako gi okang' maber. Okay? Pok ne waneno ka nosekaw files ineno kose gazet moloro mokwongo loro osiptende manyocha bedo gi issues go manyocha ichich go ni nyalo bedo ni muonyo pesa mag SHA. Ineno ko ndiko gi gazet okwongo ndiko 40 gi wiye kendo chako ndiko machielo makoro sani koro bet ka ging'eny. Makae to kawo file 1188 motero ne DCI. Aneno ni mano en okang' maber mar deal gi wach mar kuo mar pesa mar SHA. To gimomiyo ineno ka kuo rampant ma kuo koro liet lich machalo kama en nikech pesa no nitie kendo kakichoke ong'eny oromo thiedho jo Kenya. Oromo thiedhowa makata sani ng'ata matuo Kenya ka onego bed ni donjo e osiptal tithiedhe to wuok. Ineno ka ok ochulo kata nduru. To mano mana ka wadil gi wach mar kuoni. Omiyo an adwa wacho ni CS Duale onego wamiye the support madwarore. Kata kaka od fwambo onego wajiwe kabisa mondo mi jogo makwalo SHA ni odog chien mondo pesa cha obed moromo mar thiedho jopiny.